considering the nature of the offenses that our colleagues have been charged with. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, County Makisumo. Jaga budget maduong mar sirikal Margaret NYAKANG'O seyo governors kum tiyo marach gi omenda mag dongruok okang' makelo medruok mag gope ma ibandho counties kod jogo ma omiyo counties mwandu magi kata midendo gi dho ngere ni suppliers. NYAKANG'O wacho ni governors osebedo ka keto omenda e chenro mag dongruok mane ok opuodhi kod apisi mare ataro mar chike matayo kaka sirikal onego bed ni tiyo kod omenda jopiny mong'ere kaka PFM Act. Kaka jafumbo marwa Chris Owino lero, MCS bende osekuom rem goyo kogno budget ma counties magi marino ni omenda mag jopiny otigodo kaka owinjore. Boka mar Margaret NYAKANG'O olware tok governors kuom tiyo marach gi omenda mag jopiny ataro mar chik okang' mamiyo gope mag counties medo idho malo. A very nice afternoon. NYAKANG'O wacho ni gope ma ibandho sirikal mag counties medo idho malo kaluwore kod okang' mar governors keto pesa e chenro mane ok opuodh kod apisi mare kendo weyo chenro mane oketnegi omenda e budget. Now where they let me down is that after releasing the funds on very stringent grounds, they now go and do different things with the money. Now, of course, I'm helpless when it comes to what they actually do, although we are doing something about it. Kaoloso e nyim komiti mar od bura mochung'ne kawo ywak mag jopiny, NYAKANG'O wacho ni okang' makmano ema osemiyo jogo machwalo mwandu mag sirikal mag counties mong'ere ka suppliers ywago deyo nyaka sani ewi chudo magi. We are handling a lot of complaints from suppliers whose details are put in the system. The money is released, but when it gets to the county, it is used for something else. Kalure gi mano, NYAKANG'O kod migawo mar omenda otimo lokruok e chik matayo ka sirikal tiyo gi omenda mag jopiny kata PFM Act mar kumo chenro mar governors tiyo gi pesa e chenro ma ok opuodh kod apisi mare. There is a system that the CBK and the National Treasury are crafting to align requisitions after they are approved from my office to go to only, say, suppliers, only the suppliers that have been approved. That system has not started working, Honorable Chair, but if it does, I hope it can do in my lifetime as COB. That would be a major success for us. NYAKANG'O bende oketo MCS mbero maliet kuom nindo e tijgi mar ng'iyo ka sirikal tiyo gi omenda mag jopiny e kinde chenro mar puodho budget. Kalore kod NYAKANG'O, tend counties osebedo kamiyo MCS mit belie mondo opuodh budget magi. But when you go down to the nitty-gritty of what happens, you find that a lot of them are compromised, such that the oversight and the oversighted are speaking the same language. So the idea of the oversight is lost. I know you know what I mean. So they just say, take us to Dubai and we will pass whatever you want. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi wakaw yweyo ma okuongo weche manyien mag oimore tinende ni